tiyo kode to mama pod kitino okchopi. Erokamano Victor. Okay, abka usime chiel kende kendo ka sari odong daka chiel kende. Maramogi. Hello, yeje. Oyawre. Nyama Samuel Owida machiegni. Erokamano. Jando mo yeje. En lokruok mar paro. Lokruok mar paro. Lokruok mar paro tamore kuroka. Yo moro ma ng'ama go kura. Bende mana gi paro mar karafu. To ng'ama go kura be karafu. Wani wala. Kuro ka ikigonyi mondo kigo kura. To ng'ama gonyi bende kose gonyi to kose kawo tich to koro odwoko pesa ge mano ka. Koro miyo bidruok gi chandruok malong'o mar chieno mar tich choge. An gima osebedo ka chanda. Yes. Ni romo gi ng'ama nindo tamo teyo nodwa konyo jopur gi onge. Yudo tek marach. Mana kaka Isaac Newton nowacho ni kama dochung'e biro nyis tekre ni piny inyalo biro gi lwete. Onge ba chando mago maduong'. Erokamano. Gik olos maber ondiki kendo chike wuoyo maber. To keto chike tim mane profesa Magi Abimra ne wacho ni constitutionalism otamore. Mar tiyo ne oganda onge to chuny mar oganda bende yango maromo tiyo ne gi bende onge. Ji odonjo ne karafu. Kado koro gima malich ahinya yeje. Nituro ka onge ng'ama inyalo yier mabed gi koyiri ni jatelo. Nito mondo ibed gi pesa ni mana miyudo maler ni mondo ibed go ni maber bi onge. Ni nyaka ibed mana maber. Ibed mana ino jatelo ni to talore ni kin gama do. Nikech jakuo. En gima lich. Nituro ka ng'ato ok nyal bedo jatelo to koro mwandu moyudo maler mokonyore go. En ni nyaka omudo gi pesa mang'eny tok dalariyo nikech koro donjo weche makuo. Awinji. Mane chando mogo maliche. Yomi gima no wacho gi. Oteka en karafu arrangement in all aspects. Erokamano ahinya. Aya. Saa 2 mar okinyi sa okelo kanyo kod bengi mar Equity e nyakalondo mari mar Ramogi FM okinyi makawuono bakine mano kende weche manyien adimba ibiro somno kanyo kod Vincent Otieno. No. Obedo odiochieng' katotieno, keto pesa e account yot mana gi Equity Cash Deposit Machine. Ket nyaka milion 2 pile ka pile to inene sano e account mari mar Equity. Equity nigi cash deposit machines maloyo 100 e kuonde moyiedhi mag Equity ATMs e pacho ka mangima. Equity, you are listening, caring partner. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyawre nyakwar Mugajwang kendo machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto golo twak mare mbalariany ma Peking mar piny mar China. Ruto ka bende ne ene e piny mar China kuno thoro maduong' mar twak manobedo go en mano terre kod weche mag arita lokruok futo mar yamo e kod lwasi kanyakla kod weche mag ohala kind piny Kenya kod piny mar China. Jatend piny Kenya kinde twak mare no bende nopuoyo mokalo chenro mar siro som jopuonjre ma itimo kod sirikand piny China. Weche moko en ni kinde ni ma ka tiegruok mar jopuonj ma Migori kata Migori Teachers Training College geno mar rwako jopuonjre manyien ma kwan giromo 350 kochopo dwe mar 9 mar higani. Ka tiegruok no lipot yango ni kale midhiero maduong' mar nok mag kuonde nindo mag jopuonjre. Kolure gi jalup japuonj maduong' mar ka tiegruok no Mano Naftali Nyangiti en koro chandruok ma kamano omako jopuonjre ma wakeini e ka tiegruok no. Moko kuom oganda jo Kenya bedo jiwo sirikal mondo mikoro parie malong'o kendo e wache kata chenro ma en godo mar loro kuonde ma irite nyithi kiye kata nyithindo ma onge kuonde gi jote ma iluongo gi dho ngere ni Children's Home. Bende koro giwacho ni okang' ma kamano koro dhi kelo chandruok maduong' mokalo ne nyithindo go ma sani koro jot kuonde kamago. Ka bende lipot yango ni gie sani maingo nyithindo 40,000 ni e kuonde jot ma kwan giromo 902 e pacho ka mangima. Mae timore bende koro sirikal ne gi chenro mar loro kuonde ma kamago kochopo higa mar 2032. Otudre ka oromo saa 3 thuolo buduka mar weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi.
Pisa matek tidwa kweyore mar wich bar, lak maremo, leche kachiel gonding. Tigi yath mar Panadol e nengo moyweyo. Panadol Extra sani en $15 kende, ka Panadol Advance en $10. Yud mari kawuono. Som chike mondike kor yath kapok itiyogo. Kare mosiko to ne laktar. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for $318, down from $344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for $1,018, down from $1,210. 3 liters of cooking oil at $799, down from $1,060. 2-pack of 2 kg sugar, $578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Nitie pek ma in go e ngimani. Hello, Koro oikore. Yegi hola mayot kawuono. Download app mar Koro kowuok e Google Play sani. Koro, sema hello kwa mikopo rahisi. Kaka japur mar ando, be buya chandi ye puothi. Kikiwe lum kod buya kethni cham mabiro moni yudo keyo mobop. Wakelo ni Kolopa 300 OD kowuok Osho Chemical Industries Limited. Man kwiri matieko buya to weyo puothi kaler ka cham pichni. Kaitiyo kode dichiel kende, Kolopa 300 OD biro tieko buya duto machandi e puodho, kendo biro weyo kabando magi dongo maber, nikech gibiro yo chiemo kata gigo madwarore ne dongo margi e yo makare. Yud Kolopa 300 OD kawuono kowuok Agrovet mantie machiegni kodi. Kolopa 300 OD tieko buya duto e puodho mondo iyud keyo mabop. Ne mathoth, yua tol nono maonge chudo e namba mar 08072421211. Omera, winja negini. Ma ema wang'ni ang'isi ni lich. Pare ka ondik nyingi e kor soda mar kok, nying grubi, joherani, kata osiepeni machon ma pod neno gik mindiko e status, ni pod inyalo share a kok godo, kendo mondike nyingi. Pare ni ka ineno joma wuondore ni gin osiepeni, to bende ok giheriga, kasto iyudo komadho soda mar kok ma kore ondike nyingi. Share a kok oduogo. Sani nying ok en nyinga, en kod nengone, en gi sigana. Koro, parna ne nyingi chakendo. Wachna go gi chir ka kori ni oko. Yaw gweth mari, kel joma in godo machiegni kanyakla. Asto penj gi ni, en ng'awa midwaro share a kok godo. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Mana kamano nyakwara Mogajwang' bang' yudo ote mago hala neno kanyo ka en sa 2:08 mar okinyi makawuono arwakini machiegni kamoro moro ma intiere twak moyiedhi mochwiny. Pile usebedo kuwinjo dholuo moro ni ngima en mwandu. Nyadi mang'eny ahinya oganda osebedo ka wacho ni den gi ramogi, den gi lit, mane kit dhano ahinya kisomo somo mar biology kata mana basic science. Ngima ni nitiere kod fundi mopogore moro ka moro nigi tije nyakwara Mogajwang'. Nikech lony gi rieko mar piny, wan gi jowa ma bende konyowa mar yango kendo thiedho tuochegi. Nyasaye tema chango. Gin dakteche. E piny Luka nitie jo ngolo mang'eny mosewero ni daktari en nyasaye mar ariyo.
nikech gik magitimo. Kata mane kinde mag muma ne wan gi lakteche mane konyo sama midhiero nitiere tuoche mopogore opogore. Joge osebedo ka konyowa kendo gine mamiyo samoro wanyalo bedo ni koro wadak kaka wadak ni Nyakwar Mungajwang'. Yemunda kaw thuolo mar rwako achiel kuom lakteche mar daktar ma olony kendo wiye timo jere en gi rieko mamalo ndi Nyakwar Mungajwang' e pawe. Obiro nyiso wan nonde bang'e obiro go kode mbaka Nyakwar Mungajwang'. Tarik 12 mar dwe mar ang'wen ni Dr. Aluoch gi team mar Kenya Medical Association gi josedwedo momoko kamoting'o kambi mar All Media Services, Ramogi FM gi Ramogi TV ne obedo kod nyasi maduong' mar chiwo thieth nono maonge chudo. Mano bedo e skund sekondar ma Sawagongo High School mane county ma Siaya Game constituency. Kwan oganda nochodore sa 12 mar okinyi nosechako biro ka ji opong'. Wabiro ng'iyo matut ni to gima dho wagunda luongo ni disease burden Kaluo chalo nade. Wasebedo kwa ywak ni malaria, TB, kachel kod kute mag ayaki mago benitie to kata mamoko. Wan gi gima waluongo ni silent killer machielo masani kontie kid ogandawa iluongo ni tuo mar cancer. Weche mag health financing kane PS mar Medical Services poko milemo ne wago kode mbaka ka kane watemo ng'iyo gimiluongo ni Abuja Declaration mane wacho ne piny moro amora madongo atamalo 15 mar budget maru nyaku kete weche mag health, thieth gi ngima oganda. Wach mabende nyaka sani pasora pasa sani wan gi sirikal mar kor gwenge kata county governments mabende thieth ni e lwetgi. Mago wabiro ng'iyo Nyakwar Mungajwang'. Maduong' moloyo en ni an gi daktari abiro miye thuolo mondo mosi Nyakwar Mungajwang' mana bang' kinde manok kende. Daktari oyawre. Oyawre ahinya jalendo. Idhi nade? Adhi maber baba. Ami thuolo mar mos Nyakwar Mungajwang' mane riti gi siso mar winjo ni to in ng'a mokwongo iwuod kanye? Erokamano ahinya. An iluonga ni laktar kata Dr. Joseph Aluoch. An wuod game Kagelo. Asebedo katiyo tij mar daktar kuom higni 57 mano ka pok onyuoli. Asetiyo ndalo moko kapone an gi sirikal narito tuoche mang'eny kaka mag TB e Kenya mangima. Momiyo wuothe konde duto tete ma ni e Kenya kasani. Aseneno tuoche mathago jopinyni. To wach moseneno malit ahinya ni nyaka ne achak tij higni molo 50 mokadhogo. Nyaka sani pod tuoche mane thago ji pod ng'eny nyaka sani. Ma pod kudo wiwa. Kineno kata tuo mar iluongo ni kolera no. Kaka ne nitie chon cha, nitie sani. Mano nyiso ni pokwa donga ahinya korka ng'iyo wach mar thieth. Aseneno ji thagre. Ji chandore ndi. Chandore ahinya kae ne wach thieth. Ng'eyo nitie gimoko adek momiyo githagre. Mokwongo chopo kama gidhie yudo thieth kuom ng'eny pod tek nikech bor. Koro nyaka kar thiedho boro. Mar ariyo kata ka gichopo kuro to kamoro idwaro ni gigoyi kata gimoro fukgi mondo eka giyud thieth maber. Mar adek samo be thieth mimigino ok ber. Mago gik ma wasungu iluongo gi dho msungu ni accessible, affordable and acceptable forms of treatment. Mayo Abuja Declaration owacho ni universal health care. Mano nyiso ni health nyaka bed machiegni kodi kendo minyalo moko thage kuom inyalo yudo yo mayot. Yo mayot. Bed thieth maber. Maber maybe hero. Pas. Mano pod waborgo. Aduoki mana machien daktari nikech kada mana ndalo mane josiasa ne kedo ne loch mar piny. Ne giwacho ni ignorance disease tuoche ne midhiero maduong' ahinya. To gini pod nyorwanyore nyaka sani. Ahinya jalendo. Gino pod theko. Dhano pod tuo. Kendo kaka timo camp ahero goni Ramogi erokamano ahinya kendo gikonyo lando wachno. Dhano nobiro kabie masa 11 dhano nochoko laini. Waneno ji chiegni 2,000 gi dire kanyo.
to tuoche mane gin tuoche ma king'eyo ka chon nonego bed ni mago tuoche ma siptande ma chien kod githiedho. Ng'ato biro kosebet gi tuo moro ma odhi ga siptal kuom higni kata 2 to pok oyudo konyruok. Sama oyude no koro kong'e kata ka tuo mar kansa no ng'ato biro ka kansa osenyaga oselande kuome ma koro konye tek. Kendo tuoche matindo biro mang'eny kaka moko mag sukari gi moko mag pressure ma idho malo mago thege gi nyamuoda magiluongo ni chronic diseases mago kendo sani mang'eny ahinya kanyo joma nigi pressure gi tuo sukari ng'eny. Iyudo ng'ato biro kanyo ok nin wang'e oyune maber tiende ni sukari no osenyaki e dende makoro oketho kata wang'e ok nen maber. Moko biro gi pressure ne oseidho ming'a makoro oseyudo kata stroke. Gin gimoko ma inyalo geng'o komi yath kata odhi e osiptal bopime pressure. Omiyo kaka gi company mokwongo watemo puonjo ji gik monego gitim mondo gigeng' tuoche mang'eny. Geng'o. Okay. Geng'o no. Mano iluongo ni health education. Puonjo ji kaka ginyalo ritre ngima, kaka gik monego gicham, kaka onego bed gi ler. Ler ke tuoche mang'eny kaka kolera go en gimoro ma e chido. Wasungu wacho ni iyudo mana kolera kichamo chieth ng'ato. Oko mar ng'ato. Oko mar Pich pod okinyi. Pich pod okinyi kichamo oko mar ng'ato e kiyude. Yore mang'eny minyalo chame ng'eny sama ichame nang' lwedi sama pi midhielo ng'ato odhi oko kata aloth michamo ng'ato nende olosre. Mane kelo magi gik midwa ni warit lera mondo igeng' tuoche mang'eny moko makelo mathago wahiya mamiyo wahiya diewo sakasari. Iwacho ni ng'ato oiro nathi ng'ato ok oire da en mana chamo gimochido mamiyo oyudo gimiluongo ni dira. Daktari waduki mana chien matin beti kwalo da ng'wech matin. Lony mar higni 50 gi wiyego en mane nikech wan gi daktari mar wang' mar lak gi fuondi mopogore opogore. An mar mahinya tuo mar kor ema sebufanyo tuoche moko kaka asthma, TB ge mana somo. Kiwacho adier kinyaka iluonga nani nyak kware joma thiedho ji duto kuom mar kor no. Gi the grandfather of respiratory medicine in Kenya. Ng'ata thiedho tuo kor Kenya en ng'ama na puonjo. Onge ng'ama nokwongona, an makwongo ni gite. Erokamano. Matini ndalo moko bende puonje University of Nairobi ka. Puonje University of Nairobi kuom higni 11. Ipuonje dakteche. Apuonjo dakteche. Kare gin grandfather. An grandfather ke daktache go beti tie mang'eny matini gi puonjo mabeti ne daktache kata nyithindgi moko beti ndo setiyo. Higni 50 ka biro ng'eny kabisa. Ng'eny mango apuonjo. Ma pod wiya pod ler sani ma jomoko wuoro wi ler nikech mbesena mang'eny sani budhe dala madho chang'a. Aching ni penj ni siri mar ngima ni maber ni en mane? Abeyo. En Nyasaye. En mana Nyasaye mosekonya. Wiya pod ler kama. Erokamano ahinya. Nikech Nyasaye pod omiyo ngima. Dibedi ma emomiyo tiyo ne oganda, service to the community. Mar bedo gi medical camp paro no biro ni. Emomiyo kamano, mano wacho adier yude. Bed ang'eng' yana bi Nyasaye osekonya. Wane konyo moko ma thagre kaka jomodak e gwenge kuonde maboyo gi siptal. Samoro be kata chien siptal to ok onyal yudo yo kaka odhi kata ok onyal yudo konyruok kata ok onyal yudo yath nikech samoro idhi e siptal to yath onge. Kuonde dhi nyiewo to ok onyal nyiewo. Nawacho ni samoro watim gimoro medical camp go free medical camp. En gima nochakre chon ok an machaki. Osega time higni mang'eny. Kata sirkal be time ga samoro. Ndalo machon ndalo mane pod gitimo gima beyo. Jomoko be oko samoro yun jomoko kanono Ulaya kata America biro timo gimoro free medical camp ka Operation Smile joma dhogi obamo konyor ko bamo biro gikonyogi nono jomoko samoro kaka jomoko miluongo ni Lions of Kenya samoro gocho ni free eye camp gidhi giyang'o joma wengegi nigi cataract or tuoche moko ma
magwango en gima timo ji timo mang'eny abe na wajna be time jongi akonye jothurwa kanyo bende erokamano maendi ilichako mari ni higa mane? Chako mana ni higa mokadho 2024 natime ga jomoko chon mane magun makoro wajon mato mara akete nyinga to chakre higa mokalo koro ni nino need kata dwaro ni tuoche ne pod ng'eny to jowa bende accessibility to medical facility ne pod ni piny ahinya mai momiyo wang' nye time maduong' magalamoro kendo higa mokadho koro kabra yeche chuth gino ji mobiro ira moko noa ok kana jogem kanyo moko noa antie joko mano kata jothuro moko ma odak Garissa kendo giwinjo redio Ramogi gibiro nyaka game koa Garissa Wajir mabura Nairobi biro thieth kendo ne ging'eyo wamigi yath maber nono ne wan gi mobile clinic on wheels mang loso jolang ng'eno wach thiedho lakno nengo ne tega malaye kamano insurance companies ok dhiye omiye mana pesa matin pas mano ne thiedh gi nono joma mukigo kethre wa muko joma dwa no los gen matimo kamano ne wan mana gi clinic ariyo mar loso jolak kende kendo wang' joma ok nen ma jodong motivo tinde ok nen maber ne wan gi eye glasses molo 300 mwapogo ji ne wan gi daktache mapimo wang'i ko ginya somo maber timi glass moromo gi wang'i no jopiny no mor gia kanyo glass kodhi somo muma higa mokadho ne wamigi koda muma mon moti ne mon oyudo mon manyien maler gi dholuo glass modhi somo go koro gi kanisa kata jo kanisa nogono erokamano bolemonwa timo gima duong' kelo nwa jothurwa ma limo ka karwaka gin gi muma kendo gin glass ma gisomo go muma no ing'eni game ka oting'o jomosomo mang'eny to tie joma be ok osomo kaka chon ni wacha ni game telo tini wacho ni game notelo chon sani tie jomoko matinde alowa romo kodwa nikech wach piny moyawre gisomo to kendo gi ji manyalo tinde opogre mang'eny jomoko kata mane kata jomoko nolongo ni josoth kavirono tinde ging'eny ang'enya gisomo gichiegni gisendo Nyanza jomoa Migori mage chon nolongo ni josoth kavirono kendo joma ne tiyoga kuro ne ging'a josia mitero kuro kaka expatriate kata education officer kitere Homa Bay en jasia kata mana dio ne gine jomo asia ki jogo ne pod nindo sani wang'i kendo gikadho wa kendo mane kaka piny obet abro manya na data mar Kenya National Bureau of Statistics ni bende gimi wacho no is it supported aja Homa Bay onge wacho entie inyalo nene man gi records erokamano ahinya tarik 12 medical camp ma Freeman otimo Sawagongo High School ne iwacho kanyo ni nupuonjo ji bende weche mag health education kanyakla kod chiwo thieth mamoko matut manengo gi osebedo kani malo ahinya e data maru nikech health records bende achiel kuom component mar health ka gin kituoche mage mane ji uyude ripode mang'eny mang'iso ni tire ni kra dwaro actually tuoche to neti gengi duto joma ne ng'eny ahinya joma wange gi thago mo nyasom moko gin tuonana tiyo gi time no ng'eny kendo ok ne watieko ne ging'eny ji miya gi wiye miche mano ne gima ne koma mana kiu kama ne ma jowang' nitie ne ng'eny to tuoche moko matino kaka mak sukari go ng'eny gi osega dhi osiptal to thiedhgi maber ok en oyude for the first time kod pressure mag mang'eny ni jomoko manigi kidonda matindo tindo e tiendegi kata kamoro amora bende nitie to gima ne ng'eny ahinya kendo manomiwa owinjo lit ahinya te joma nigi tuo mar kansa mosebudho e dendgi to pok ng'ato ofwenyo kata ng'ato pok oloso moko dhi e osiptal ikoni kiny iduogo kiny mokoni kiny idhi mondo ogoyi picha miluongo ni CT scan to ok onyal chulo mare
koro doka koro lemo Nyasaye mane lit ahinya tuoche matindo moko ma ng'ato wiye baro ng'ato nigi kata pneumonia TB bende wayudo ati kendo wan kod gi x-ray ma iluongo ni digital x-ray migoyi sano tinene computer kamano benetie tuoche nitie mang'eny kendo pod wakedo gi computer analyze ma bang' kaka unjo konyo wabiro miu report mag kosetimo kaka mag tuoche manotimegi nikech idwa gano kosetimo kamano to nyiso jo county ni magi tuoche mang'eny e gweng'u ka neru kaka unyalo konyo makata gitimo budgeting koro gi budget kaloro koda tugo ma onya ahinya kidwa timo ka sickle cell disease mang'eny ahinya e piny luono jolwe mang'eny ga ahinya bende watimo screening be wayudo jomoko madwaro kata yien agone gi moko tima ne wanyiewo ni yien okonyo gi nyithindo matindo mag sickle cell. Daktari gini okoyot in terms of financing okoyot okawo tonglo to ng'eny ne ji mang'eny okonyo kaka joma timo lak no ne wan gi association miluongo ni Kenya Dental Association mano oyangre bo okelo daktache gi kelo koda gi tich go gi ng'iyo lakche kanyero mano ok chulo gi bebe kamano jo Amref to gi jo Safaricom nobiro gi x-ray go ji mondo ng'i ng'ama nigi TB kata ng'ama nigi pneumonia mano bende gitone kamano ok wachulogi kendo jomoko mag screen cancer particularly cancer mar mon mar thundegi to mar cervix mar kar ich bende biro kamano gi mtokgi bege timo kamano ok wachulogi nitie kambi moko maloso yien kana mauso yien e Kenya ka maseng'iewo masetiyogo hin mang'eny mong'eya na loso gi miyo yien mang'eny wapogo ji kamano madware kendo kaka jomoko kaka Rotary to gi jomoko bende kaka bank maka Absa Bank nomiyo otonglo wanyiewo yien mamoko wayudo wanyiewo gik moko wachulogo gik moko mang'eny madware omiyo ji nokonyo en gima ji nywakone itimone harambe network mari bende lach igni 50 gabiro te kaide service network mari okare daktari emomiyo anyalo time temo wacho ni badabor awinjo kadinde giwacho ni your network is your net worth manego koro itiyo gi network mari mar kelo konyruok ne jopiny joma sethiedho kindalo moko bende ne an kende Dr. Kenya kama thiedho kor an ng'at achiel kaka gimoko mag dhi 70 kono 80 ne an ng'at achiel kende manya thiedho kor ahinya koro ji nong'eya mang'eny kamano ahinya. Daktari ben gi paro mar biro time counties mamoko mopogore kod county mari mar Siaya daher tanyalo na konyo jomoko nikech loso gino ok yot dwok miyerie ma ing'e network ma ji dhi machiegni kaka sagongo uchiegni josiaya KMTC golo josiaya ma ang'iego jogo akelo nurses jothieth ma Siago biro kanyo okobora ahinya gi Kisumu akelo daktache ma Kisumu rotiyo kamano kendo okobora ahinya gi Maseno akelo daktache mapuonjre medical student ma Maseno biro kendo wan gi community hospital kama miluongo ni Sagam community be gibiro konyowa omiyo kanyo yot kata kata Homa Bay kuro daktache man Homa Bay bor kanyo bor kata golo daktache Kisumu bor onge kata medical school mo onge South Carolina kono kata student or gi KMTC the medical school and university nitie onge medicine sani time maber game kanyo maber game daktache be ng'eny ne ochako chon omiyo
kada time maber oya time kanyo kendo higa mabiro abana time kama timeno. Erokamano. Ma kan bende an gi chuny moro mar tiyo gi network mari kaka koro aloso osiep kodi ni. Amba dwa timo moro korwa mo be ka. Anyalo konyo maber. Akonyo maber. Kalam daktari Duong osewacho nyakwara Mogajwanga. An kosewacho kamano no an VOJ ukau danga tamra. Erokamano ahinya. Wach mangima okalo, wach mar thieth mar oganda en gima ochon nikech aneno ka ji mang'eny orona ote kaka wacho ni gigo ni erokamano maduong' ahinya kuom ne konyogi. Ma ote mar Jeffrey Onyango kawuok Nyamnenia. Nobiro nyaka Sawagongo, erokamano maduong' ahinya. Daktari, health financing kae ma pek nitiere. Ni wacho kacha ni ukelo thieth mayot mondo bed accessible ne jowa maber kendo machiegni kodgi ahinya. Japiny moro wacho kaniti, how do we bridge the gap ma health financing? Lucas Onyango Ouma kawuok kambi Ndori Asembo Jirandu. Gima health financing en gima sethako piny duto tete. Okay. Kati wacho kan ing'e kata ka andika mar pinje duto wacho ni ngima is a right for everybody. So be team oyudo ngima or health ok en gima yot. Financing until iluongo gi dho msungu ni 3 tiers system of financing. King'iyo piny kae nitie jomoko mok ti, nitie jomoko mangima ma onge ga tuo moro, nitie jomoko man gi tuoche mang'eny. Koro wacho ni pooling on the side. Jomok tuogi idwaro ni gichul pesa, gin pesa magichulo ne mabro konyo joma tuogagi. Jomok ti gi joma tiyo gin gigol pesa mang'eny mondo kony jogo. Ok inyal wacho ni in pesa migolo konyi kendi, mano finance ok inyal timre. En insurance ma pool mantieni nitie jomoko ma golo pesa to ok gitigo. Nitie jomoko ma onge pesa to gituo. Koro mano iluongo ni pooling of the finances. Koro ka eri joma hapgi ber ma timo kamano. Mano this social health insurance fund basically. En social ji konyore. Ji konyore gino. Nitie jomoko golo pesa to ok bitiyo. En kaka insurance ma mtoka. Teno wachne ni organize gine matek. Oneka kata karwa kaka jomoko ma jojua galigo. Bedwa gano ogol pesa gichule gimatin kana moro. To gibedi identity or card. Gina dwaro gimablo ni smart card mangata kata go. Obedigo. Makata kidhi kamoro gine megolo nyisi computer nyisi ni se register gino in access to healthcare. Nyisi label mari menti account mari kaka denal mano kata kai chalo mana ni bank account ma ATM nyisi karika ito kamantie. Erokamano nyakora Mogien kanyo saa 2:30 mar okinyi. Wadhi duka matin ka waduogo biro dhi kod mbaka marwa nyakora Mogajwang. Tarik 12 mar dwe medical camp no bedo mapek ahinya e skund sekondar ma Sawagongo kama daktari owuon gi joma network mare ne tiyogo kanyakla nokelo thieth machiegni ne ogandawa. En saa 2:30 mar okinyi makawuono. Julius Chuchu mawuok Sawagongo wacho ni mina thuru mbetno pod gi pak makne kuom ne kelonwa jothieth thieth ne nyaka wasunge no biro korwa ka thiedhowa. Erokamano ahinya. Aeto min Henry kawuok Barsauri okene ne gweng' mane ong'isa ka inembe winjore Mogi FM maber ahinya ni to Barsauri korwa ka to bende gin gi mpago moro amora mar kelonwa weche mag thieth machiegni kodwa nikech ute mag thieth nitiere mabor kodwa kabisa. Aito Albert Ouma kanie gwenge mag Nyangweso bende wacho ni maka juma medical camps go beyo. Penjna daktari ang'o momiyo joma chuo ok wuoga oko kopim kod joma mine gi nyithindo sama medical camps oluongi? Ok ang'eyo. Okay, daktari. Mano ok en kata medical camp kame. Kaka bi kata kana an kama tiyo san pada tiyo nyaka san e clinic. Yes.
80% mag jotuo na gin mon. Mubiro check up tu. Mubiro check up tu kata mubiro ni tuo. Joma chuo wuone gane gi tek me tuo mohinge ahinya kodhi neno ajua kaka neno jo thieth. Jo wuonde gi tek kata gimoro bare to lenga no odij gi tich tijeno moko dwa dhi wach hospital to joma mon gi ok samoro be gikelo ahea mondo pim kata tuo moro gibiso na akini nyathina ni tuo ta bende awinjo marach to kana ng'ama dichuo ng'eny gi ok terga wa e hospital giwene motero gin gi tich gimenyo asena yugana chuo mang'eny mag dhi hospital ok dhi hospital tuo samoro kon adij anang'ina managing director adij ko hospital anang moro maduong' manang'eyo nange blood pressure ko bigo marwa pimi adij an gi meeting ko chimo dhi meeting mano sama gitimo meeting no to jene ko dogi chako ba the next thing opodho piny sama meeting no kikele hospital kan en gi stroke meeting no both ICU nalaria nyasay okawe nikech no dich gwachti okoro dhi neno a doctor and I'm busy and India holding a meeting Dr. Aboneni next week this week at dich two to greet tuo kriti great koro dwaro nitiere mondo wadhi check up kaka jopiny joma mine duto ok ne ka samoro jomoko wacho ko tuo ahinya kod daktar mano en gimil mano tinde ok ber tie gima miluongo ni daktar timo disease healing and prevention to tie gima miluongo ni health promotion matiende kaka dhi hospital matiende no well people's clinic well baby clinic well women's clinic well man's clinic idhi yo check timo ni screening onge kata kaka ikibedo ngana higni 40 mokadho ng'iyo kare cancer prostate biro inyalo make chon kin dhako cheko kare ni cancer mar breast kata cancer mar uterus mago okiri nyaka winji tuo kidhi hospital abe dimo check up insurance matinde ber ntie close mo wacho ni medical check up okne for treating you if they are money bed check up tinde gibegi mondo gikonyo mondo geng tuo to ji mang'eny ok use mango ango ma ne doctor ka tuo onge malama de no krama samonti kake wachi won tie ni silent killers kaka high blood pressure samoro ke wijo moro na kabi be kunyi mo kana ne wi bari kana ne kodi rami chi mo ipona ka obamo dogi mana yido stroke mi jira puonjre mondo gidhi for check up okay dwaro nitie nyakora moga jwang mondo dhi e medical check up ma biro konyi mar ng'eyo ni to kata biro konyo dakteche mar ng'eyo gima tuo ini wuon kikirit ni tuo nyori oketi piny kore king'eni tuo ahinya mar cancer ne iwacho kanyo ni ido ka jomoko obire medical camp no ka cancer osechopo stage makoro rach ahinya any information ma ji onge go kosango matimore daktari information do jinigo kaka mana ko ni cancer no rach ni en dhako moro osega bedo ko dhi e hospital to jogo ko ni gini kae dhi hospital machiegni kod dispensary to jogo ma ko nyathi modo ni teri kana dhi Kisumo Moi wacho mai to dwani dhi hospital kata Nairobi or Moi to gino ok nonya yudo kata pesa ma idhogo mtoka gino ohinje makoro ginene reme hilo anemia reme koro orachar mana kapamba dende ke remo urumo kuome moro wa mio pesa bwa mi kata ambulance mondo tere hospital ke no rach ji motere hospital ng'eny ok en achiel ariyo kata adek moko mane richo mak akane mtoka ambulance otege hospital mano nyisi ka dhano thagre kanyo dhano tho kanyo tho mang'eny minyalo geng'o jotho nikech kiawa ok en kia en nyalo nyale maonge yuto mar nyalo kaka dhako ne onunyo rem kendo nyo marach dine rach notemo lakini nyalo mar pesa omiyo ononyal chopo kata Kisumo onge pesa modhi Kisumo koro beda kanyo kendo dhi machien kanyo miluongo ni
health center jo kon mai to ene Dia level machielo. Dia level abe Kisumu kata Eldoret kata Nairobi. Omio en machalita yake. Kinyo jika ngato gimoro kuodo okuodo mo an go biro kuodo o kata la wange ko en muofo kona cha. To ide hospital ko en ma de kata do hospital maduong Kisumu kata Nairobi ko to paro kada onge wuode mo Nairobi ko lenga kana pesa madhigo Kisumu ko nyayo ma onge to Kisumu ko badhiye ipo dwan ko exen ko ko no kata nyako gole mo ati kada de ka serikal onge ma na 100% no en wach mali dai kinyo ka ji tagre linde ngata thane ke no onge o nyal konye nyal konye de wudo ko nyal konye ko konye de nyal konye yo nyale do me fi mede ko kamno nyisani pod wan chiena hinyagi chanrok ma tie e pinyo kai pod wan chien ji thagre ji tuo to nya yudo konyo en wach malit ndi kineno ka higni pira uchiel to gario moseyudo go uhuru to bro chala disease mene wa ne mo find pod rach orach kingie pinje mamoko iwacho kanyo seti opigni 50 gaberia ngisa de counties mamoko Kiambu, Nyeri, Murang'a gine giloga ngo kingio in terms of accessibility mar health care. Okto ne giloga ahinya rock ni ng'eny pesa so ginyalo dhi okay no kata kidak Nairobi keri kata ng'ando mo kata Kiambu kanyo kata ikone ni kela silim 1,100 thiedhi to yugolo jathura chanda bro minen oko nyalo onge en wach ofuku ema podrach to kejwang'ero man oken kana wach thieth kana gimoko duto tete jo manie dala kono pod thagre gi wach omo for the life pesa rach orito ni wuode ma Nairobi okovne gimoro ne kodhi hospital ngamo central office kana ngamo rituale gitiyo farming gitimo puothe gitimo business gin gi pesa kori wuode ogone en samone ni mobro na mo kelo pesa mondo thiego wuode odak Nairobi kaeri kanye magilawago okay wamoro se bedo kachre kani ngato konendo luo solo ndi sama ngatuo solo to korotin mano to senge ken mano timne kunde mang'eny mabe akia ken kana pinyi de luo ken na kata pinyona ana kata sani guru mo antie kana mangda chachego daga mo tuo onge ngama kelo golo solo no golne solo to sasa mo thone to ina ka line ma jima golo pesa ng'eny pesa na mana chamo be ko konyo ato ijame chamo ndala chiel to rum en mach malit walo kitwa dware walo patan teme aparo gimondo dalo ken covid ono gusikasi ajwa covid jenga ngato wondo kinyo iti daktari wacha ngojowa no ber covid ne ber no ber ko kaka no nego jo mang'eny ne ano nego sipina mang'eny mageno ne nego jo mang'eny onego jo mabuora okay kido jo nego mang'eny women ayake wono jo mang'eny ken macha ne jo matindo gi jo madongo covid ng'eny jo nego ne jo matim be chieng githo amine no ber ke ji kopio nitie gik moko mane covid opuonjowa ni nyakoro walo kitwa e gik moko mane puonje wach ler ndalo moko ni mona ma no reduce ke ji luoko lwetgi diarrheal diseases odok chien and most important no puonjo sirikal independence gimoro mas ma yukedo dhagi no odaga Ulaya sani je kele mane losa kai ji tiyo kai ke ji no me ma kel gini ni kel kala na oxygen manya sai ma ji breathe ma ko ni gig mane system wa import to tiyo
Erokamano. Daktari biro kawo yweyo matin mar mondo ide ote moko mago hala nyakwara mogi. Ibiro abumi thuolo mar penjo mar achiel kachiel kano ka ji penjo ka mang'eny ahinya kalore koda twak mabende godo ka okinyi ma kawuono kod wendona ma bende chao bago nyasi maduong' mar medical camp Sawagongo Secondary School, high school. Dala mar county ma Siaya ma bende no jotuo romo 2,000 gi wiye no yudo konyruok. Mamoko mane ohewore no kony nyaka gitero gi ambulance kuonde mamoko ma ginyalo yudo thieth e yo mowinjore. E saa 2:44 mar okinyi masani kete maka. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu. Bengi mar KCB mi thuolo mar loyo diel mar siling 15,000 e pasakani. Joloch mar mopade kiro ketnegi pesa achiel kachiel e account gi mar KCB Gold Savings. Mondi donde piem makama yao kati chak eno ya account ni mar Gold Savings kum siling 2,500 kende dwe ka dwe. Kamano nyakora Mugajwang saa 2:44 mar okinyi. Daer mang'isi ni sani kadiponi ngi gombo mar kod ot moluongo nyingi bengi mar KCB miyo mar timo kamano. Wiki kwil ni wan kod chiwo mopogore mabede ber kod nyakora Mugajwang. Ka in kod lek mar bedo kod dala kata ot moluongo nying KCB mgaj mi siri mar omenda mar atamalo 105 te ma ibiro chulo gi nyinyo kata muchung mar 9.5% kenda ichulo kuom higni 25. Chak kawuono ndik mana ote machuk sani ni mortgage MORTGAGE kasto iori namba mar 2252 kata ke ywa tol kuono e 071 08 700 moyud konyruok gi ani nyakora Mugajwang. Kida kaskori ne kaka nyarido konyo gi chiwo mokelo kanyo kod bengi mar KCB kokale nyakalondo mar FM okinyi masani. Saa 2:45 Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wuod Juma oyawre apenjo daktari nito blood clot ang'o makele nyocha onego owadwa moro George Onyango Anjandhiwa. Penjo kamano ajuoga biro duoki to kamana ahinya. Vija amra nyagi daktari gimano timo nwa gweng koni game koni ma Indian son of the soil mabende wayiego kabisa ma ote mar Jeffrey Simbiri ka wuki gwenge mag game ero kamano maduong' ahinya kum ote mari kaendi ero kamano ahinya. Machelo kaendi bende wacho ni ka jomo yawe medical camp is the way to go. Gini kelonwa konyruok nikech thothne waonge kod sendi madang' wadhi godo ute mag thieth ero kamano ahinya. Mara mogi yawe. Hello Ramogi. Oyawre. Pastor Boaz machigni. Abenjo daktari ni ato. Maro kimini. En bende donge kimo no ya de ma oyalo gora ko ma jange di ma tumo jang no kimo di. Ko so pogin wango ya de. Erukamano. Oyawre. Ni what ni. Oyawre. Oyawre machigni. Ochie mbobudo sing. Bob machigni. Erokamano penjo na jadolo no kata daktari. Ni to gini. Na kata nane social media kaka notime. Yes. Notime maber kabisa. Yes. Kendo iluongo do konyo. Yes. En una uno notime. Mano penjo namba achiel. Namba ariyo. Adi tuochegi. Ing'eny. Jomorido konding kod giudi to nikemo koso pesa. Wanyalo konyo nang'o kaka wan joluo mondo mi kikedwa ni wakoso pesa. Erokamano. Mara mogi. Oyawre Victor Tien Maka Juma. Oyawre. Belo no wili jaticha. Benso machigni. Koro nitie midhiero mar tuo masano sigu kendo nigo jowa. Ma wagombo ni mondo daktar olere ni jowa for awareness kaka ginyalo ritore kendo mondo giritre kuom tuo mar pressure ma develop stroke.
ane ndang'wen chono ego mara kinyako kinyo onega poya no bira togo ito se paralyze to kin tiseto koro en yore mag monyalo jiwo go jowa e yore mag pi mag pressure to kindi yedhe gi kako nego beni kawgi thuolo duto nikech wacho ni once ni bedo oseyudi gi pesa to nego ni ibede yath kuom ndalo duto mag ngimani inoke mage to gi yore monyalo jiwo go jowa e wach mar pressure ni kik wa develop stroke nikech stroke obiro gi kamoro mako gike to koro tho ni koro gike. Okay. Erokamano. Habro mi daktari thuolo mondo duok penjogo achiel kachiel okinyi makawuono nyakwara moga jwang' mana bang' kamano kende. Chulo school fees sani koro yot gi DTB Bank. Ka in janyuol ma nyathine somo e sikunde mag ji giwegi kata private school, sani DTB kelo ni DTB Academy Loan. Yud hola maromo nyaka $100,000 miduoko e kind dweche 3 nyaka dweche 5. Hola ni inyalo yudo e wi nyathi ka nyathi. Ket ting' mari kaka janyuol mar chulo school fees obed mayot gi DTB Academy. Daktari, adwa ni duok penjo ma ji openjogi, wachak gi penjo mokwongo. Nitie joma puoyi ka mago jogweng'o mabende puoyi ka gi kuom tich maber misebedo ka itimonegi nyaka ne chak medical company. Pastor penjo ka ni kute mag ayaki be wan gi nitie thuolo moro ma wanyalo bedo gi yadhe? Tuo mar ayaki pod theko. Thiedhe pod bor. Bor ahinya chutho. En gima osetemo kata mana yudo gima geng'e miluongo ni vaccine be otamo en kaka kudino betie dhano kosedonjo e dendi opondo e kuonde moko ponde e obwongoni moro ponde dhok chindi kanyo kama yath ok nyal chope. Ka yath ok nyal chope kama nitie iluongo ni reservoirs or sentinel site ma koro yien ok nyal chope. Nyaka chiemo yud yath moro ma chopo kuondego aito nego kutego pod bor chutho. But nonro pod dhi nyime jo research nono dhi piny meru file kendo nitie yien los inyalo mi kata achiel ichwe sanana achiel e dwe kata dweche 2 mane mabende masedhiye to what methods pod bor chutho. Erokamano ahinya. Oching' Bob ne penjo ka ni to ang'o mano inspire mondo ibed parone mar Freecam? Yes. Aneno kaka ji thar nikech kadhi dala e rusa awuotho e gweng' aneno kaka jomoko biro ira jomoko romo kod jomoseng'eya daktari ok yud na yath ni thaga ok yud na kam ok yud na gini kata adhi mana e chiro kanyo ayudo jomoseng'eya ming'a koro daktari tuono osethaga othago mamana othago babana othago kwara osedhi siptal kama to ok oyudo yath osedhi kama chiegni ok ikonyo. Okay. Erokamano ahinya. Wach mar konyo jowane ni chuche mag kod sende rieko ma wanyalo bedogo mondo ng'ato bed gi nyalo mar kawo garama mar thieth. Gima time en gimiluongo ni dongruok e piny ma wan wanyalo gimiluongo ni economic development. Ok ne kaka Mandela nowacho ni the biggest cause of disease is poverty. Tuoche mang'eny ahinya biro nikech dhier. Koro gima onego wafad mokwongo gombo hinya mondo wabed gi nyalo. To mano nyalono ok daktari ok nyal konyo mago josiasa go nyalo konyo gi sirikal mondo jithuru un wegi be nyalo ng'eno uloso upuro kijo beda moko beda gimadho cha nito beda Nairobi okona pesa kona pesa nyiewo sabun nyiewo cha kona pesa dhige thieth mane mathago jothuro gini konya orgonya mane mathago dware nwa alosre kendwa kidhi kata Central Province kaeri nyathi kata kod dala wuowi matin koduogo mina kowe kata gi pesa moko mien magidogo Nairobi nicha yude sama na kae mane mandwa wala parowa mabeda wano wara ochiew to wano wakret wadhi budhe chiro wago
wagomba kai mama ko irukamano kitano mo piny wach ma blood pressure yes sirikal noselo joma ni community health workers gi joma wuotho omigi kit mar pressure ma ginyalo pimo ginyalo wuotho kata e mier gipimo ji mano ma jogo onewa ji ng'eni dwarore kuma nikech pressure ni nyalo pimi kamoro amora ok nyaka osiptal maduong' ok idhi nyaka kituo koro idhi pimi en regular samoro idhi pimo pressure kod mana to thiro nyalo nyisi pressure ni tin rach adani dhi ne doctor thiedhi mane manyalo konyo gino ywak be nitie yedhe moko mabe komi to kore gin yedhe mibiro mwonyo nyaka e ngimani te mana pressure biro yiri chale gi diabetes ma chronic disease mwonyo bedo gi yath nyaka chieng' onge ni kewuono kechiwe ni pressure dhi malo kamano nyakwar mogi dibe ni in gi lek mar bedo kod dalani bende dibe ni weche mag manyonge samoro moni chopo lek mari KCB Mortgage nitie ka mar loko lek mari obed adieri makende kokalo kuom bedo kod ot wakanyo nyaka data malo 105 mar pesa mabende mi thuolo mar bedo kod ot e yo mayot ndi inyalo mongo thuolo mar duoko konyruok mami kod bengi mar KCB ni kuom thuolo mar higni 25 mano 25 years ber nyakwar mgajwang oketne nyinyo mar higa ka higa mar 9.5 kende mabende mi thuolo mar ng'eyo ni to oringo nade gima ber ahinya en chenro moketi bende ber nikech ok wabi kedo ni oinga mamoko to gin kuonde mage ma inyalo gede nyakwar mogi KCB Mortgage dwaro mi teko mar bedo kod odi kendo gichung' kodi ma mowacho Jenga Dreams en neno ni bedo kod ot moluongo nyingi lek mari ochopo dieri magende ma endi en gimo yawne oganda jo Kenya duto te kata ine tija ndika kandikori kata jowo modak e diaspora mawinjo kinyi makawuono ka idwaro nyiewo ot e yo ma uyanga KCB Mortgage ka ene wat ni kendo siepni mogeni gima duong' nyakwar mgajwang chak wuodhi kawuono lem branch ma KCB machiegni kodi kuom thoth ma ote machuni mortgage tiyore na mar 222 kata go simu nyakwar mogi e 0711 08 0711 087000 kata 0732 187000 omiyo kaw thuolo kende nyakwar mogi iko konyro makende KCB Jenga Dream ma en sa Maramogi Ramogi ahore hello Ramogi hello Ramogi oyahore iluongi ni ng'a jatenda iluongi ni ng'a Osayo Maramogi oyahore machiegni Daktari Komos abak irukamano machiegni Pascal ka Migori yes yes ni to ni karen kod chung maro ki yanda to omfombo gi to binde kile kanire maro diga binde wago ni giro kamano yindi ni keto ngati nene to na koro ana wodi ledi moko yes manyo timore siara timore kagongo ago mbone moro ko timore Kisumu moro timore ka mo de kami guri ka ndi mo chopi no ganda moko bende tani e mana tina kala record la mare kata ko manengo tani ba ko ni tire mari ko ri manya no mo ko yeye ni ndo ko de mo ko ni de ko ni de sukari na tani ni de ni ba kanisa gini ka giro ko malaktar iri go magi no ko no ki ku cha ngi kama kata ku gini mkete de mo ko tano ke sukari ke gini ri ko ka ni de na ni do nato mama ndo ka ko ko video uki magi kete gi to ko ni fikiri ni kete ni se makare mo ki yo do ko bando okay
Erokamano ahinya. Daktari nitie penjo mono penj ka mar blood clot. Then duoko penj ni dhino tiki. Blood clot no. Tiki mang'eny manyalo kele. To mang'eny ahinya na gimluongo ni stasis. Mano kaka kibet piny aming'a kata gimoro tiendi tok tiendi kamano. Wach kata kibet e ndege kata mana mtoka idhi Kisumu kibet abeta piny mokiwuoth remo ok ring e dendi mana remo ok ring e dendi ema omiyo samoro onyalo poto mana to moko nitie tuoche moko mag remo makelo blood clot mago to ng'eny kanya jogi masani to kendo kata tuo mar kansa be kobede dendi be kelo blood clot kata gin heart failure nyalo bedo gi blood clot yien moko bende makitiyogo ka yien moko mamon iluongo ni contraceptive pills mamon konyore geng'o ichgo be kelo blood clot gima kele ng'eny. Erokamano ahinya. To tuo mar sukari ni bende obedo mang'eny. En kit dak mo lifestyle. Yes, exactly. Mane yude en lifestyle makelo tuoche mag sukari. Gik ma ji chamo kuma iluongo ni refined food. Chiemo oselos maler ahinya mamit ga to bende nitie gibire genetic kodhi kama manine kana baba ni ne tuo mar sukari tibe bedogo kendo chiemo mang'eny makoro ji chwe kata maber chutho iyo andre mano be kelo sukari no madho kong'o maliw moko iluongo ni whisky go kata brandy nyalo ketho organ wano ni pancreas mago be nyalo destroy pancreas to kelo tuo mar sukari to ng'enyne en lifestyle to genetic. Ni wacho kata kane wachako chenni be nupuoche mag health education kaka jende gik mandi jone kube chamo koma moko go daktari. Mano gimochuno kabisa. Ne wan kata gi nutritionist mane puonji ma ne wan gi counselor ma puonjo ji mang'eny ne ji mpogre ne puonjo ji jomoko puonjo ji mag cancer puonjo ji mag sickle cell go wan gi health education team. Erokamano ahinya. Daktari sa ko ng'ayo kaendi wach mari mogi Kenya go jo winjo mane winjo kinyi makawuono ka kod ng'iyo 2026 ka ruoth yienwa wachako gi medical camp moro kendo. Mokwongo ahero dwoko ni Ramogi FM erokamano kuom konyowa e wach medical camp lando weche mugero kamano amedo jothuro temuru ng'iyo ngimau ok iri nyaka ituo hinyi inyalo dhi mondo pim kata iwinjo maber molo kisebedo ng'ama olo higni 40 kadhi nyime aber kidhi osiptal mondo chekre kaka mo nitie king'iuru gik muchamo nitie kata jogedo puonjoga ji gik mondo chamo richo kata newspaper to ung'e ngimau to joma nigi pesa be okony joma onge pesa mondo odhi oyud thieth. Oket mondo ne ng'ama ngima kamano kik mondo ne ng'ama osenindo no mano to man yude to brutheko kajelu brutheko okay. Erokamano daktari kuom bedo kod kiny makawuono wageno ni ka wagweli kendo ibichako ka kendo med puonjo jowa nikech iwacho ni ngima en mwandu. Erokamano ahinya daktari. Abe ayo go erokamano. Erokamano ka mos mar mjumbe moriti mheshimiwa